Machiegni e Otit Mach TV. En odiochieng' malit kendo kata en odiochieng' machielo ma jo Kenya nigi kuyo kaluwore ni kendo odiochieng' ma kawuono obila ochako shuto achiel kuom jok mane nie ng'anyo. To wanyalo wacho ni ok en ng'ama nie ng'anyo kiyango ni en ng'ama nochung' ka uso mask gi e dho duka, kendo obila ochiele magina e close range kata range machiegni ma pod ji nie gi wuoro. Masani eri timore en ni jo Kenya ok nind kinde duto ma kobila tim makosa moro amora kata beni oumo wang'e to gikone nyaka gole kata gikone nyaka yang ni en ng'a, ka DCI mar jo Kenya ni malo kata nigi wich maliw moingo obila owuon. Gikone to jo Kenya owuok gi duol achiel mo identify kata oseng'eyo ni obila no ero ne en ng'a, kaluwore ni oti gi gik mane en godo e ng'eyo ni ne en ng'a, kendo sani eri koro pichni ne osechak gole kor mbui kata pichni ne nitiere kor mbui. Mokwongo, kapok neno video mar obila mano ogo ng'ato gi magina kata ochielo ng'ato gi magina, en video ni eri ma koro kelo wach kata miyo ji wuoyo nyaka kinde ni eri. Koro kapok amiyi kata kapok ayango ni mogole kor mbui kaluwore gi identity mare, arwaki mokwongo. Ka in wendo kik wiyi wil mok i subscribe. Ka in kodwa kari pile, idio like button, iweno pachi e comment section kaluwore ni kinde moro amora moyudo pachi miyo wang'eyo aina mar video mihero, kendo inyalo weno pachi ahinya ahinya e video minenono ero en ang'o kata emotions mage mokelo kuomi kaluwore ni in be in ja Kenya kendo ing'eyo gik madhi mbele. Odiochieng' ma kawuono ma koro osegol ne obila manochielo kijana ni eri gi magina ni eri, ka inene e picha ka eri kata kaka tang'oni godo e picha ka eri, gik moti godo e ng'eyo kata gik ma oti godo e ng'eyo ni en ng'awa, oti gi wuoche manorwako, ogudu manorwako, bunde manotiyo godo, to gi tabain morwako e wiye. Ka tabain en kitamba mitwe e wich no ero. Mokwongo kwang'iyo taban morwako ni eri, inyalo compare gi picha moidho wi gari kata picha molier e wi gari ni eri. King'iyo maler kata king'iyo matut idhi neno ka en gi tabain no ero. Mar ariyo, wuoche morwako kata king'iyo wuoche ma en godo ni eri, e pichni mopogore opogore matang'o ni ka eri gi eki, idhi neno ka gin wuoche machal kata gin wuoche mar ng'at achiel. Mar adek ma ji otiyo godo en bunde moting'o. King'iyo bunde moting'o ni eri kuonde mopogore opogore gi eki, gin bunde machalre kata gin bunde ma nyiso ni en ng'at achiel manotiyo godo. Ka koro oseyangi, en ma koro idwa ng'e ni en ng'a kata koro ji dwaro ng'eyo nyinge ni en ng'awa e kinde ni eri. Nyaka ma eri ne timre, josiasa mopogore opogore osegolo duondgi e wachni, kata josiasa koro ywak koni gi koni ka giyango ni obila koro dhi explain nang'o kendo, kaluwore ni ma eri ne en nek ma ne onge gi sababu moro amora, kaluwore ni ng'ano ero ne en unarmed kendo ne oonge gi threat moro amora manoketo ne obila no ero. Kanini Kega oyango kama eri: how do you shoot and kill at a point blank an armed innocent Kenyan? This is not my country, Kenya. How do you shoot and kill at point blank an armed innocent Kenyan? This is not my country, Kenya. Martha Karua oyango ni another endless extrajudicial execution. How many deaths will it take for you to stop this? Another endless extrajudicial execution. How many deaths will it take for you to stop this? One Honorable Caleb Amisi yango ni this is close range. You are just required to arrest the protester if you believe he is on the wrong. Why shoot young people on the street? Kenya need renaissance. Wan gi Gideon Moi, kalura ni Gideon Moi bendo golo duonde kata Gideon Moi bo wuoyo koyango kama eri: the role of the police is to protect citizens. The role of the police is to protect citizens, including protesters. Exercising or executing, including protesters exercising their constitutional right, and not to stand by as marauding goons, unleash terror on innocent people.
While we condemn this action, that police officer must be identified, arrested, and charged. The role of the police is to protect citizens, including protesters exercising their constitutional right, and not to stand by as masquerading goons unleash terror on innocent people. While we condemn the action, that police officer must be identified and arraigned and charged. Gideon Moi temo wuoye goons mano monjo town kata goons mano donjo town namba maduong' kata namba mang'eny kane giyango ni onge ng'anyo madhi timore kata onge ng'anyo ma ntiere manyaka sani eri ji osebedo ka accuse Sakaja gi Gaucho ni mano mobilize goons mar monjo jopiny kata monjo jokenya ka achiel kuom activist no yangnwa ni kinde mane item mai sim awe maber omako tok apiko mane achiel kuom goons mane temo mai sim no ero molwar piny ma jopiny odonjo kuome ma kata apiko mane en go no wang' kinde no ero kata ne waneno ka apiko mare no wang' kata apiko no wang' seche go eko. Koro odiochieng' ma kawuono obila no collaborate gi goons, jopiny bende ne nitie kendgi ka jopiny bende orakore gi goons go eko koni gi koni ka gitemo geng'o kata gitemo riembogi mondo giwuogi kinde ma ng'anyo ne dhi mbele no ero kata kinde ma ng'anyo ne timore no ero. Koro bang' mane ero goons go eko none ka kalo mbele town hall ka gi shout kata ka giwacho ni girito town kata ka giluongo nying Sakaja ka giwacho ni girito town kata town girito kinde ni eri. Mano bire kinde modiochienge mokalo gi eki Gachagua no warn ji ne kik dhi e ng'anyo kata o cancel ng'anyo ni eri kaluwore ni nitiere pango kata nitiere mpango mar nego moko kuom youths kata kelo goons mar monjo ji e boma kinde ma ng'anyo no ero dhi mbele, to mana kaka nowacho ng'anyo no ero odhi mbele. Kinde go eko moko kuom jo Kenya Kwanza kaka Faruk Kibet accuse Gachagua ni en achiel kuom jok ma organize ng'anyo kata jok ma organize ng'anyo ka koro ok wang'e ni ng'ama bedo blame. Jok mane sirikal blame opposition bende blame sirikal, jopiny bende blame obila kuom nego gi ka ng'ato nigi ywak ne kata ji mopogore opogore nigi ywak mopogore opogore. Ka marwa en rito winjo kata marwa en neno ni jok mowito ngimagi yudo justice kata bedo gi justice e kinde ni eri. Med bedo kodwa ka in wendo, kik wiyi wil mok i subscribe. Waromo kodi e story mabiro.